Club mar Migori Youth momako thuolo mokwongo e chung mar Klepe League ma piny mar NSL biro rakore gi club mar MCF FC gi paro mar kawo points adek duto mabiro miyo gi rekod mar loyo tuke gi 4 mokwongo season ni. E alap mar Raila Odinga Stadium Homa Bay, Mofa FC biro rakore gi club mar Darajani Duogo. Mofa noloyo gi club mar Kibera Black Stars e tugi mokalo ka kocha Charles Bruno lero ni loch biro keto gi e thuolo makare kindeni mapod league korka chakore. E tuke mamoko ma ochano odirani, Nairobi City Stars biro rakore gi Kibera Black Stars e kinde ma Luanda Villa biro tugo gi Kabati Youth. Kisumu All Stars biro rwako Soe United e alap Moi Stadium ka 3KF biro rakore gi Mombasa United. Naivas biro tugo gi Mwatate e kinde ma Gucha Stars biro tugo gi Vihiga United. Nimejaribu ku work hard kwa zoezi na sana ukipewa time nafaa tu unajiprove. Ukipata opportunity nafaa unasaidia team, and so far for the past matches zenye zimepita nimeshukuru sana coaches, amenitrust, amenipea game time, na for that nimeweza kujionyesha pia naweza saidia team kwa one way or the other. Looking at also our outing against Darajani wasn't good last season, second leg, conceding 4 goals away from home. So it's something that we need to improve on. Of course, having full respect to Darajani, the work that they did last season, almost gaining a playoff slot. So it's going to be a good, exciting game. We need to show up, we need to be clinical, we need to show character.